Yiero maduong' jakom mar duol mar IBC Wafula Chebukati oketo ayanga ne duoko mar jolar komten piny Kenya yiero maduong' ma higa ni idhi landi odiochieng' ayanga ma ok otieno. Chebukati oloso kano romo gi jofwambo mawuok e pinje maoko ma bende osingonegi ikruok ni kare mar neno ni yiero ok obedo gi chochni. Walter Nyambaga nigi ler mar wachno. Kod ute mag fwambo mawuok e pinje maoko kama bende Ramogi TV ne oyudo thuolo mar donjoe. Duol mar IBC omedo jiwo geno mar jo Kenya ni yiero ma wang'ni idhi time yo ma ayanga kata mana duoko mar lemo mar jatend piny Kenya biro landi odiochieng' ayanga ma ok otieno. We have 7 days to declare the winner of a presidential election, and let me assure the country and the whole world that we shall not announce the winner tonight. It will be broad daylight. We shall inform Kenyans the time when we are declaring. As soon as we finish, we shall declare the winner, and it will be in broad daylight. Mabiro bang' yudo penjo wi chal mar keto ayanga chenro mar duol no kama bende ne gilero ni onge gima ichan tim yora panda. After checking and verifying that all the entries and the figures are correct, that is the only time he can announce that within this constituency, this candidate got that, this candidate got that. So, we have sealed the loopholes. There will be no text messages as it was done during the 2017. Kama tumeweka mikakati mizuri ya kuhakikisha kuwa safari kama mtu ataenda kotini hata kuwa na sababu yoyote, mahakama itakuwa na sababu yoyote ya kubatilisha hayo matokeo. The fact that this can actually be rigged through the use of digital technology. The identification that we are carrying out through the KIMS-kit is offline. IBC benene olwarie tago maliet e lwet jofwambo mane othung'o Wafula Chebukati kod Juliana Cherera kod penjo maliw e wi ler mar jopinjo Venezuela manyocho donjo e pachoka e yo makelo chich. E penjo maduong' ni en ni to jogi ni koma nade to gitimo ang'o. Tulikuwa na hiyo maneno na tuliongea na tukasuluhisha. Na hiyo tu ndio nikipenda kusema. Investigation is in the arm of the investigating agency, not IBC. So every agency does their work. Just like we are IBC, we are independent, we do our work and they do their work. So the nitty-gritties of what is there and what and how it was resolved, I think it will be best answered by them. Duol no yango ni otese mogik mag luto mbulu chopo pachoka tich adek kabende gige goyo mbulu jumane idhi nyime kod chwale apise mag duol no manie gwenge ne ikruok ne yiero maduong'. Next ones were to arrive on 29th and finally the 3rd we'll go to get the last ballots. So the 3rd, it is the last bunch of the presidential ballots that are going to arrive in the country, and then we distribute them to the constituency and finally to the polling station. Mor mar duol no en okang' mar sirikal loro sikul kuom thuolo ka itimo ikruok ne yiero maduong'. We are happy that the Ministry of Education has finally announced the closure of schools to be tomorrow the 2nd, which now gives us the room to get into the polling stations, which most of them are in the primary schools. Duol mar IBC olero ni gitimo duto manyalore mar timo ikruok duto ne yiero mochan tim thuolo machuok kwa sechege. Duol no e kinde romo kod ute mag fwambo mowuok e pinje maoko olero ni yiero ma pachoka biro dhi bedo ranyisi makare ne pinje mamoko. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Bomas of Kenya.